Kuom ng'wono mar Nyasaye waromo kendo jaera mar RAMOGI TV machiegni winjo weche manyien mag Migago gi e thuoloni ka in gi thuolo mar ndiko ote machuok kokalo e laini marwa mar ote machuok ma en 23600. Kapok wamiyi weche adimba, wane ane thuond weche. MCS ma kaunti ma Meru ochwalo bura mar thicho oko gavana Kawira Mwangaza. Kaunti ma Kisumo tieko chenro mar goyo kogno jotend migepe manowal ka kaunti ma Siaya pedho lipode e wi joma ne ogwel. Walidirect na askari wameenda wamemkamata huko kanisa ya Kwoyo na anarudishwa huko Rangwe aweze kushtakiwa na hiyo mashtaka ya mauaji. Jadolo mitudo gi bambo kendo nego nyathi ma jahigni 10 jumbe 2 mokalo gigo neto ndhigo bila e kaunti ma Migori. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Midhiero maluoro gavana ma Meru Kawira Mwangaza koro chuo chieng' tok achiel kuom MCS e kaunti no chwalo twak mar thiche oko. MCA ma Bogeta West Dennis Kiogora oro ote mar thicho oko Kawira kose kuom telo ne kaunti no ataro machik. E bura no manochwal ne spika mar od bura ma Meru odiochieng' manyoro, Kiogora ma en chief whip dwaro mondo mi Kawira othicho oko kuom ketho chike matayo tije kaka gavana kod moko kuom chike matayo kaunti no, tiyo marach kod apisi mare kod timbe ma ok ni kare. Mwangaza bendiseyo kuom ndiko wedene e tich, chiwo tije ataro mar chik, riembo ji tich ataro mar chik e kind ng'ikruok mamoko. Kawira osebedo gi gwandruok maka kod kacha kod MCS mage nyaka ne yiere apisi, gikone to koro twak mar thiche oko e apisi odhi oketi e nyim od burano. Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru, whose names and signatures are indicated in Annex 1 Year 2, to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1. Gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. The specific grounds of the motion are organized thematically as outlined in the index below and to elaborated in the ensuing pages of this motion. The evidence in support of the motion is set out in the annexes to the motion. The affidavit presented herewith verifies the accuracy and reliability of the annexes to the motion. Eweche mamoko en ni County Assemblies medo goyo kogno joma nogwel bedo jotend migepe kaunti ma Kisumo kod Siaya. Chenro ma kamano chope giko mare kawuono e kaunti ma Kisumo ka kaunti ma Siaya to pedho lipode e wi joma ne gigoyo kogno. Watudre achiel gi George Amolo kani e kaunti ma Siaya mondo mi oketwa e ler. George Amolo, kapo ni nyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro ma kama osego okang' kendo osechopo kama nade? Kama na Milton alima ler achiel kuwuok e kaunti ma Siaya kae, kama mana kaka isewacho, chenro madhi nyime kawuono en ni komiti mar od buch County Assembly ma Siaya mochung' ne weche mag gwelo kata appointments committee ma jakome en spika mar od buch County Assembly ma Siaya no George Okode, igeno ni odiochieng' ma kawuono dhi pedho lipode e od burano mondo mi otwagie. Ma en bang' kane gigoyo kogno jo ji 10 manogwel manogwel mondo mi obi otelie migepe mopogore kama e chenro manotim tarik 10 kod tarik 11 mar dwe ni gimoro juma achiel gi nus mokalo. Kendo kawuono ni igeno ni jogo manogwel go eko kamoting'o migosi Agunda Ochanda mochung'ne manogwel e migawo mar governance kata tije mag piny owacho mar kaunti ni, Benedict Abonyo Omolo manogwel e migawo mar omenda, Dr. Martin Odhiambo Konyango manogwel e migawo mar thieth, nyawadgi Dr. Caroline Onyango manogwel e migawo mar pi, George Odhiambo Nying'iro manogwel e migawo mar apida to kod apaya, Sylvester Kokoth manogwel e migawo mar pur, Dr. Edgar Otumba manogwel e migawo mar somo, Grace Ogola manogwel e migawo mar trade kata ohala, Morris Otieno Makorege manogwel e migawo mar law kata land, kaachiel gi nyawadgi Angeline Atieno Oduor manogwel e migawo mar tuke to kod limbe, duto dhi ng'eyo kopo ni kawuono od burano dhi puodho gi kata oweyo. Kendo mae igeno ni kama mae osetimore Milton, to en chenro ma bang'e kopo ni od burano awang'o puodho nyinge 10 gi eki,
mane ogwel gi gavana Makia James Orengo, to ibiro duoko od burano koro biro kawo nyingegi to duoko ne gavana mondo mi koro omiye thuolo mar mondo mi gicham muma mondo gibi gichak tich ayanga. Kendo igeno ni mae chenro mar chamo muma ni igeno ni nyalo bedo sa asaya kochakore juma manyien bang' kopo ni od bura mar Siano kawuono wang' ne puodhgi. To bende Milton, daher mondo mi joneno mag ong'e ni e odiechieng' ma kawuono bende ma od buch County Assembly ma Siani bende dhi twak e wi budget mambalang' mar county ni kata supplementary budget ke igeno ni bang' ka wang' ne gitieko twak e report committee mochung' ne weche gwelo no, to twak mar ariyo ma wang' gibed godo en mano mar wuoyo e wi supplementary budget ma bende e odiechieng' manyoro kanye wane yo Lwanda Kotieno e sub county mar Arieda, Governor Orengo nyokwayogi mondo gibi giyie gi kalne supplementary budget no mondo mi obi oyud thuolo mar chako chenro mage mag dongruok Milton. Erokamano ahinya George Amolo kuom ripot ma jaber ma kamano. To mana motudore gi wach achielono, wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama jafwambo marwa James Okoth bende agombo ni mondo ketwa e ler. James Okoth, kapo ni winja e kaunti ma Kisumo, inyalo nyisowa ni to ma Kisumo to chopo kanye? Erokamano Milton, achiel kachiel ka antie e od bura ma kaunti ma Kisumu kama chenro mari goyo kogno jotelo manyocho yier mondo dhi otel ni migepe mopogre dhi nyime. En chenro manochakre odiechieng' manyoro to igeno ni odhi rumo kawuono. Ka odiechieng' manyoro ne gigoyo kogno jomowal jotelo ang'wen ma en Jojo Kongo ma nowale migawo mar omenda, Kenneth Onyango ma owal e migawo mar pur, Judith Oluoch ma owal e weche mag public service, kaachiel kod Kennedy Hongo madhi kapona opuodhe to biro telo ni migawo mari weche lope. Odiechieng' ma kawuono ma en odiechieng' mar ariyo kendo odiechieng' no mogik mar weche mag goyo kogno jogo mowal, agise goyo kogno Beatrice Adongo ma bro chung' ni weche magi tuke kaponi odhi opuodhe kaka jalno ma dhi telo e migawono, kaachiel to kod Laktar Gregory Ganda ma bende ne owal kaka jagono ma dhi chung' e migawo mar thieth. Antie kagachiel kuom MCAs mane nitie e chenro ma kamano, wamiye kinde matin mondo nyiswa to chenro no ne odhi nade, to samoro uparo ni ubro chiwo report mar chenro ni karango. Erokamano daher mokwongo mogik mar duoko ne gavana erokamano kuom temo mondo yier ji kaluwore gi chik mar gender balance. Kawuono gokinyi ne watimo interview ne Mikai Beatrice Odongo mane chon e assembly mokalo nena member of the assembly as a nominated member. Kawuono penjo no bedo mang'eny nikech ing'eni committee members mang'eny gi ne chiwo penjo, moko kuom gi ne gin achiel kuom Beatrice Odongo e assembly manokalo mar ariyo. But kang'iyo kendo kaneno kuom gik mane penjo, apani committee mar appointment niendi en committee ma very competent, kendo kaluwore gi penjo mane gipenje, ok nen ni mar ni en ng'ama ging'eyo kata ng'ama ne gitiyogo mokwongo, nikech penjo mang'eny nenen ni en kaka ne e assembly as a legislator. Sani koro oyudo tich executive kaka a manager, obro nyalo nade tiyo tijni endi kaluwore gi interest ne in politics before to gi tich makoro idwa miye ni endi. To kaluwore gi mano, aneno ka en nyadendi kendo mariek kendo manong'eyo mowacho ni kuom sani endi kimiye tijni endi obro keto bathe ambitions ge mag bedo jasiasa no, kendo obro tiyo ne jopiny kaluwore gi kaka dwarre ka dipo ni committee ni endi opuodhe. To kwang'iyo chenro madhi mbele, wan gi ji mang'eny monego bed ni watimo negi vetting. To odiechieng' ma kawuono ni endi ne wan gi ji 6 mane wakete laini.
To nikech penjo ng'eny, nikech gini moko kuomgi gin jok manuore departments gieki. Koro penjo ng'eny kaluwore gi projects manyicho timre mokalo, kendo kaluwore gi manifesto mar gavana manokalo, mar higni 5 manokalo chande, aito kod mpango magin go kuom manifesto masani koro higni 5 makoro wachako ni edi, gik magiparo ni ginyalo timo. Emomiyo penjo bedo mang'eny, nikech ng'eny gi jok ma defend positions gi gieki. Otherwise, kwaneno committee to waparo ni karomo next week to wanyalo chiwo report wa, nikech assembly onego beni dhi recess on 2nd of December. Otherwise, erokamano ahinya. Jatelo, in bende miwa pachin to weche mag chwoyo kogno kata piedho jogo manowal mondo tele migepe mopogre opogre osedhi nade kochakre gokinyi, to ji adi ma use goyo kogno, to sani aneno ka untie thuolo moro matin, udok udhi chako chenro ni gi jotelo mage? Erokamano, aparo ni chenro mar goyo kogno weg jotend migao manyocha ne omiwa gi Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Nyewa wachako nyoro, kendo nyewa wachako gi jatend migao mar omenda kata mwageno ni finance. Kendo sani kamwa wuok ni wasego kogno jatend migao mar thieth kata waluongo ni health. Waneno ka gidhi maber, kendo members mag the appointment committee penjo mowinjore, kendo giwacho weche moriere kaluwore gi migepe moyiergigo. Ok anyal wacho ni nyalo wacho kaka gisedhi, nikech mano achalo ng'ama lieko paro mar komiti kata paro mar bura ka sa pok ochopo. To an kaka whip awacho ni wadhi maber, kendo members mag komiti dhi maber kotelne gi jakomwa ma en speaker. Kaka ung'eyo ni chik wacho ni jakom ma nono jogo nyaka bed speaker. Omiyo an ageno wadhi maber, kendo gavana oyiero jomabeyo, to gikone komiti biro piedhogi kaluwore gi kaka gitiyo. Erokamano ahinya. Milton, mane chal mar wach od bura ma kaunti ma Kisumu, sani gintie thuolo moro machuok, to ka gidok to onego bed ni koro gidhi goyo kogno jatend migao manowal ni migao mar pi kod alwora ma en Nyanza Agwa kaachiel gi Salmon Orimba mowal e weche mag teko kata energy. Bang'e to gibiro goyo kogno nyadendi Farida Salim ma bende en jatelo manowal mondo tele migao mari weche mag ohala. Milton. Mana kamano, erokamano ahinya James Okoth kuom report majaber makamano. Waduoko ni erokamano kuom report no. Wadhi nyime nyaka Ramogi, kama oyudo ni kamati ma Senate mochung' ne weche mag thieth owinjo ni jotuo manowito ngimagi e kar thieth ma Kenyatta kod Mama Lucy nodek miyo kony gino manokelo tho margi. Kamati no noyudo report kowuok kuom migao mar thieth kanyakla kod board marango kaka itayo thieth e pacho ka. This 2.51 to 2.3. It shows that there is no attendance to the patient on Mama Lucy because of, I don't know, is it because of negligence or whatever? If you appear before a standing committee on the health from the Senate and you can't even pinpoint and tell for sure whether that consultant was physically present during all that time or not. I mean, it's shameful, Dr. for you to say such words. The other issue is from your own report, 2.14. Let me read it verbatim. Overall, it is noted that there were delays in the management of the patient, which led to poor maternal outcomes. Where is Maureen Anyango today? Where is she, Doctor? Where is Maureen Anyango as we speak now? She's no more. We are talking about someone losing their life here. Mama Lucy has become a conveyor belt to the death chamber. When you tell us that you noted there were delays, isn't this inducting the whole situation? Are you in short telling us there was a lot of medical negligence, but you're just trying to sugarcoat your report and giving us very sweet words, yet we know it is negligent? I'm also, sorry for jumping over the gun, I'm also looking at the recommendations you've made, 3.10. I mean, surely, Doctor, you can't come here and tell us that you want us to admonish Mama Lucy just by firmly warning them
and someone lost her life. There are kids now who don't have a mother. There's a husband who lost the wife out of the first pregnancy. I don't know whether, I know you have kids. Do you know the joy that comes with giving birth? I'm sure you know the joy. Imagine that young man now, and then you're telling us we simply won Mama Lucy. Are you really serious, Dr.? And the rest of the recommendations are purely on issues to do with regulation. If you're telling us you will, I don't know, seek to confirm whether the professionals there have evidence of training, I mean, isn't that not your core mandate as an authority? Do I have to tell you what to do as an authority? Really, Doctor? I will ask the medical council. I need 2 people. I'll ask the clinical. I form teams to carry out it. I understand the whole process is cascading Yes, down. yes. You are the regulator, and the regulators are there. Yeah. But if in your own report you are telling us you want us to submit evidence of training of these guys, then that means you're not doing your job, because you're not even oversighting that you're supposed to oversight. Then they go and confirm indeed that has been that trained. So that cascading is what I'm really concerned with. Dul mochung'ne wuoth makare apaya NTSA ojiwo bila, doho to gi kembe machiwo kumba mondo mi okas buche mag masiche mag apaya mikelo negi kaka yorno man neno ni giyudo ratichgi. E kinde mane gichiwo puonj wi wuoth makare apaya e kaunti ma Embu, maneja mar NTSA e kaunti no ma Imbo mar Kenya Doris Sibaya oyango ni jogo moseyudo masira mar apaya nyaka tarik 17 dweni osechopo 18,474 ka 4,103 ngimagi nitiere kinda kuru gasumbi, to 8,371 noyudo hinyruok marach kama moko 6,000 to noyudo hinyruok matindo tindo. Bende olero ni jogo mawuotho e bath apaya maromo 1,486, joriembo piko 1,085, jowuotho 721, joriemb geche 378 bende noyudo masira. Companies to expedite all traffic cases before them. The burden of grief and stress experienced by these huge numbers of people is all the greater because many of the victims are young, many of the crashes could have been prevented, and response to road death and injury and to victims and families is often inadequate, unsympathetic, and at times even inappropriate to the loss of life or quality of life for the victims. In the coming months, the authority, that is NTSA, will be reaching out to the various government agencies and stakeholders to prepare for the review of various legal instruments to address emerging issues in road safety management. I'm a victim of road accident. It was back in year 2020, August, along the Maya Road. This garden will be a constant reminder to the university community on the need for every individual to observe and promote road safety so as to prevent further damage on our roads by exercising caution at all times. Achich moro majegni 18 miteno kod bembo kod nek mar japuonjre manyako majegni 10 maende ne some grade 2 e gwenge ma Komwombo e sub-county Marangwe e county ma Homa Bay omaki gobila. Achijno miwacho ni en jadolo no omaki e gweng' ma Mapera e sub-county ma Suna East e county ma Migori bang' jogweng' ne chiwo lipot nobila. Jatendo bila ma Migori ma Kwanjala nowacho ni achijno noringo dhi pondo e kanisa e gwengego kama jopiny manowinjo umbe ne ochiwo lipot nobila. Wanjala nowacho ni achijno osekaw kod obila ma Homa Bay ma koro medo timo ne nonro kirito chwale e doho. Ujachukua na nje? Ujachukua na nje? Sio acha tukutolea upige na nje. Leo kuna kijana ambaye anaitwa Rafael Okinyi wa miaka 18. Nasikia anaitwa kasisi ya Alejo Maria. Iko incident ilifanyika huko Rangwe ambaye mtoto wa 10 years alikuwa defiled na baadaye akawawa. Na wanasema huyu kijana ndiye alifanya hiyo kitendo na akatoroka huko Rangwe akakuja akaingia hapa area ya Migori kwa kanisa ya Lejo Maria, iko area inaitwa Koyo. So wali direct na askari wameenda wamemkamata huko kanisa ya Koyo na anarudishwa huko Rangwe aweze kushtakiwa na hiyo mashtaka
ya mauaji. Alikuwa amejificha kwa sababu baada ya kutenda hiyo kitendo huko alitoroka, na hao ndio walijua mahali ametorokea, akakuja akajificha kwa hiyo kanisa ya Kuoyo Lejo Maria. Nyakoromogi wakawiyweyo mokwongo e chenoni mar weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor ni mar pod wan gi mathoth bang' ma. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duka maduong' mar Uhuru Superstores mantie Kisii ochopo gi uso maduong' mar Black Friday. Chieng' Friday, tarik 15 higani, chopo Uhuru Superstores mondo ichodh mwandu modhuro e nengo moyweyo. Yud fuong'ruok ka inyo gik mathoth e yor wholesale ma bang' chudo tiwakoni nono mongo chudo moramora. Wan kod offers moyiedhi ne skunde, osiptande, johala mag dukni kaachiel gi hardware e kinde mamoko. Ywa tola namba mar 07 23 79 203 mondo timo oda mari kawuono. Uhuru Superstores yudre e Uhuru Complex Building e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika en mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View sasa. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo johala e chiro ma Nyamasaria e kadak ma Kisumu East kwano lal maduong' bang' mach muoch kendo wang'o stonde gi okinyi ma kawuono. Masira mar machno manochakore sa 10 mar okinyi ne owang'o kuonde ohala moinga 15 koweyo chien lal maduong'. Jokanyo masimo mach mawuok e boma ma Kisumu kata kamano nochopo mapiyo mosimo mach ma kamano. Ogeng'o ne gigeng'o landruok mar mach makamano e dukni mamoko mathoth mane ntiere machiegni. Kata kamano johalago golo kwayo mondo miten kaunti no mondo gernegi stondegi mag ohala ma otegno mopogore gi mabati magiloke sani. Mach nomonjo stalls mokechiro Nyamasaria kaendi. It is unfortunate niwach majno osebedo kokaga like now after 2 years or after every year, we're going to attend the gas at least. No atemo karmonyano, gocho ne fire go, extinguish at time of chopo, mapio pio, watemo rise. Kanyo bente parking margeche, zero atemo golo makano, go di moko, poro wan gidi mora e kanyo ntire mondo mang'eny ntire joma loko ala to gimo ng'enge weye kanyo. It's very unfortunate. Jawanga kamano yiga ka yiga.
wayudo ga kasara higa ka higa ma wayude Nyamasachwa ka. Ote manyalo koni mondo gikonywa wasehinyore mang'eny. Ka ginyalo konyo to gikonywa. County government mar Kisumu ka uyie ugernwa ute mabeyo ma ok wanyal yude lala aina mar mach osebedo ka wang'o wato nikech wan gi ute mabati mach landore piyo kendo wang'o gik moko ma wan mok nyal. Okinyi ma kawuono mine ma johala ma Nyamasaria thothgi ogore piny ka gi faint kaluwore gi mwandu ma giwito. Wawito mwandu ma ok wanyal kwano. Johala gi joriemb apiko e dho wadh nam Lolwe e gweng' ma Lwanda Kotieno sani dwaro ni Ten County ma Siaya mondo ket thenge tesen mar yiego nyamburko mondo mi oduok geno mag johala e gwengego. Giwacho ni mano dhi konyogi kendo weg nyamburko marito jowuoth mawuok Mbita matiyo gi water bus e dho wath kanyo. Johala go omedo ni bedo ni onge bus paka othiro hala makanyo ka ji mathoth onge tich kendo moko nyalo donjo weche mag njore masani koro medore mokalo. Koro wawacho ni water bus oketo tich matek sana makata customers ok nyal kata nyiewo rewa banda. Gibiro to gikawo piyo piyo to gidhi. Koro wayuago ni gipangnwa time moro maber ma ginyalo kawe ga godo rewa ka ginyiewa gimiwa pesa. Sani water bus kobiro to kawo oloro mana joma dhi Kisumo. Joma onego idh kata pikipiki odhi loro Misori idho pikipiki ma Misori. Manyiso ni jo pikipiki ma Misori ema odongo. Koro machielo kaka gik ma ting'o ji kaka dhi Mbita ne wan gi yiedhi ma ting'o ji yiedhi ne kawo 150 to kane water bus odonjo nochuno yiedhi mondo oduok bei chien nikech koro yiedhi ne onge customers. Koro jomoko nohero bei mapiny emomiyo ne koro watiyo gi to ferry be wan go but ferry gi yiedhi ber moingo water bus. Apiko ma Lwanda Kotieno wadwa ni gi maintain mana ler ma kata ka customer obiro to customer okone jalwanda ma Kotieno dum. Sami loso tiji ma gimoro amora ler kuomi to customer yudo kaka nyalo ringo kabiro iri mapiyo piyo. Ok wadwar ni japiko ma Lwanda ka wuoyi customer to customer ting'o ume malo. Wadwaro ni ka customer oting'i to duogo wach ni yawa customer moro noting'a ma Lwanda boda youth group ayudo ka jo Lwanda ler kabisa. Koro mane wach mwadwaro ni mondo japiko ma Lwanda bede joma ler ma ok ne japiko ma Lwanda olil dakuon sayi tich to wayudo to ma hinyowa kabisa dhi Misori ema hinyowa kabisa ma japiko ywak mok ber nikech ndalo mane ok odhi Misori to japiko ne tiyo maber kabisa. Riwruok moro ni Forum for African Educationalists Kenya koriwore kod 10 piny owacho gi riwruoge ma ok mag piny owacho ochako chenro mar kedo gi iye momondo kod keny mabiro chon e kaunti ma Migori. Chenro no itayo counties 20 e tudruok gi Mastercard Foundation gi chenro mar Imarisha Msichana Projects kigeto jopuonj gi jopuonjre e skunde mag primary to gi secondary. County Commissioner ma county ma Migori Michael Meru gi jatend migawo ma somo e county no Jacob Onyego olero ni tend county no oriwo chenro ma kedo gi timbe marocho som nyithindo e county no. Stopping the early marriages amongst our teens. One unique thing that we are bringing in the ground is one, like for today we had the stakeholders coming together. We want to work with every stakeholder, be it in education, be it in Ministry of Health, be it from the community level, the chiefs, the gatekeepers, the law enforcers, so that we eradicate this problem once and for all. And as we work through under this program with other stakeholders, of course we know we shall be able to come up with many other solutions that will be able to assist our girls and our society in alleviating cases of teen pregnancy and early marriages. Nyakaramogi mano ema bro kelo e giko ma chenro ni mar Migago gi thuolo ni karuth oriti an bendo rita wachako rom kendo koromo saa 10 ka wabro kelo ni weche manyien maka gi kacha. Bang' thuolo machoka ahinya kuku World Cup an iluonga ni Milton Ochieng' Awuor bed godi chieng' mokwe.
Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word.